ageno ni Ngesi niteri e yo makare janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere, ageno ni iriyo maber, otieno mari bende dhi maber. Ka odiochieng' ma kawuono dakao thuolo ni mar go erokamano ne wendo ma kawuono wan godo e studio ma bende wadhi godo mbaka kaluwore kod gigo ma gitimo kech ma en chenro mar Twak Rowere ka itayonu kod an Pauline Oyudo. Bende daher mar miye thuolo mana kong'iyo kamera kacha owachnwa nyinge, en wuod kanye ka bende opakore matin. Thuolo en mari mana king'iyo kamera kacha. Amoso uduto jowinjo kendo joneno mar Lolwe TV, kendo kamano ne Pauline thuolo ma jaber ni an iluonga ni Kalausi dhako ma jawuoro kendo sitrungi to nigi chako ng'ere agoge wuoyi matemo wuok gweng' mar Kibigori. Jogo makia Kibigori gi Kisungu wacho ni Lower Europe, yani Kisumu County. Kibigori nie constituency mar Muhoroni mane dala kanye kama dongo. Mana kaka winjo joneno mag Lolwe TV, joneno mag Twak Rowere ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Eli Ochieng' ma bende wuod Kisumu Kibigori. Ka nyinge mong'ere godo kuom tuke motugo kata gigo matimo bende wadhi godo mbaka otieno ma kawuono iluongo ni Kalausi. Mana kaka winjo kopakore na ok dawach te adhi mako kaka show dhi mbele. Daro kuni machiegni uru Kalausi. Yes. Nyiswa ni idhi nade odiochieng' ma kawuono to iwinjo nang'o kuom chopo e wang' jowi marwa mar Lolwe TV? Mokwongo maber agoro Nyasaye kamano kuom chiwo mar ngima medo ndalo kendo yawono piny nono duoko kamano. Mar ariyo amor kaka wuono ane jowi mar Lolwe TV dala mor ang'e ni dana kano ni dang' mabuonja buonja kama entiere. Ne an ge kode matin ang'e da lekna moro nitie kano kama chiegni ni odi chopo. Chiegna moro nitie mokonya kano ka Nyasaye ya wang'o modhi maber to in ineno ni kara kosetimre ka bonyisi kuona moro odino ka gima nanyise cha timre ka gima. Erokamano Kalausi nikech wayudo ni ng'enyne ji katimo gik moko ama ka gichopo okang' moro ok gigonega Nyasaye erokamano. To in kaka rawera isekao Nyasaye kaka ng'ato ma oyawoni yo kendo igone erokamano kuom kuno ma bende isechopo, en mor na an bende. Koro inyalo nyiso ni Kalausi timo anyalo nyisowa sombi kuma isome nikech classmates be gombo neno ni Kalausi ni tinde ni kanye. Kalausi osome skul primary asomo e skul moni Oroba Primary School. Oroba no nie location mar Kibigori constituency mar Muhoroni e Manyuani kanyo nitie. Then high school e Oroba kanyo donjo higa 2008 nyaka 2018. Yes. Kawuok kanyo to join high school Kibigori Mixed Secondary School pod ni mana e Kibigori location in sub-location kanyo e Muhoroni constituency. Bengine chalo ka koro primary ni koni, secondary ni koni. Koro ido ka ya primary koni cross koro gidi do. Ok idari ng'iewo gik mang'eny do gari. Ok nyiewo gari. Koro mana kaka nido kechi primary ne nigi wilama matin to secondary ni Ereru. Koro ka primary wadhi Ereru ni Milam to secondary koro wadhi ida kama. Inyalo nyiso ni kani nyathi mane skul ama sani ka ng'ato penjo ni Kalausi ne en nyathi machalo nade ama ne en student machalo nade ka ng'ato karo japuonj mari ng'ato nyalo describe e yo machalo nade? Kwacha primary japuonj bong'isi ni mane kijana moyo wala en nowalo okiaga ni ng'ato chwanyore kata be no make sure ni kama ng'ato chwanyore no nyaka okele moro moro. To dana bende kane dadongo gi dana bende odaga mango achiel achiel. In kia kata ng'ato nigi kuyo inyoni seche ten sach mila nyiero walo te ming'ega ni ng'ato nie ni mane yudo ka ochwanyore kosaina na masaa. Ainsi dani an nyaka ne mama nindi akao ngima machuo kia gima boti de kama mwa mane wanido ganda gotieno kama to karo no saboro tien to wewa wandano modong be tinga monde ko dichimo bode ko inyaka beda mamoro at least bende koro kata ka koni kinyi neno to dhano dong ka pang to ngane mwanyero ga nyira nyoro cha nyen molo dak ni lenga iki mo kendo to ngate ko ngane mo mono kuo gi chawa cha ko yugena. Ka idongo mana kwa dok chien skul to ke skul ma dok aji ni gi lek mopogore opogore lek ni nen mar bedo ng'at midwaro ni mondo itimba. Okay, kana dongo nagombo mondo abede japuonj. Also ni kodhi maber abodhi kata TTC dia tim course mar puonjo.
to kochope high school ngani high school kaje ka be makoro determine lekni to gi kaka grade be yude school ka ni grade modo koda nya digo mane college no matin ga timo kuno koro challenge mane odugo bedo godo ne ni koro bang tipo school to koro kaka ni paro cha koro pogore oko ka koro ngima opogore macha ni ne school koro ma nyoko majo oko ka koro en in to ngima manya kima tek kiwe mano awuok dala biro Nairobi koro oyo otek nikech dake mipango to ni be nyaka chule to michule nyaka ibi bed gi tich nikech onge kaka nyidake plot ng'ato to kiti ni lugi jakuo gi town mar Nairobi ni lugi jakuo kamano e piny Nairobi kore mana chako go koma asebedo ka ting'o misigo are higa 2018 nyaka koro dweche 2 mokalo chien mago go be kaka achako dhi e show ma comedy. Erokamano. Iwacho kanyo ni lekni mar samoro bedo japuonj ne ok odhi kare kalore kaka ngima noduogo bet. Inyalo nyiswa kaka ngima oduogo bet oko ka nikech wacho ni kaka ni paro ok en kaka nikech kawuono biro wuoyo biro wede biro jiwo gi biro puonjo. Gima wacho kaka naparo ochopo kare en ni nitie antano mana o promise ni katieko school to bo tere college. Koro naketo ga gine pacha. Mana nyiso ji ni anina dhi TTC. Grade ka dai maber adhi dhi TTC tambele. Kama tika school atido to koro be anti be koro loko pacha. Koro koro ni machielo. Ma koro wach college gini ka koro kodwa gi. Ko kana biro Nairobi ka to koro kaka osiepe classmates manu godo dala go go ni simu to apply ambe kada dhi apply kido ka ikoso duok chune lenga ma mambe no miya wilo namba bedi namba manyien kige yoda kech na luro ni kulunga jamriambo miri nying moro mok mari gima selo kore lakini chune nyanga kawe kaka eno. Iwacho ka ni donje comedy inyalo nyiso ni ang'o ma nomiyo idonjo e comedy ere yore mani tiyo godo mondo mi chak bedo comedian kata mondo itim TikTok bende wadwa wuoyo timo kawuono. Mokwongo bedo comedian ok en gima ayude video en gima nyako chenga kaka nawuoyo gi ji ng'ato ng'at mani ni kiaga kata ng'ato serious koro manyiso ni an naero ni lato gi ni makata e primary kane search tugo chopo kata idwaro group madhi nyiero japuonjo ng'ani manyna wuoyo cha. Koro gima ne koro miya donje e tugo ni nitie story moro kae mabe nogwela bed kod wabedo kod kuom thuolo mar dweche 3 katemo rwako customer nyiso ni ber ni pesa di nyise maber makouso to nie faida makama natimo mano kuom thuolo mar dweche 3 kapo ni adhi tich e kacha to noduogo bedo ataro to koro ng'ama nomi oda mi ondika e tich en nomanyo ng'ama ne niga somo en ouso tijni koro an adong' oko koro bang' dong' oko to adier na yok gino malit na gocho ne dance dani amana paro ni Nyasaye ne dhi duogo godo dwaro ni lembo cha olokre kaga nyisa ni mano kik go chunyi mano kik mano ngima podi itin kendo Nyasaye omedi ndalo kendo teko mar dhi malo podi nyama dok e ting'o adok e ting'o lakini gimoro donjo e pacha yani an gi smartphone to aneno ka nitie app moro mani TikTok ma ng'ato upload gimoro amora mohero mondo gol godo stress koro kara wadonjo e TikTok ka kita videos ga achiel to kana keto tugo neno maka achako mana yudo dhano ma koro followers maluwa gihero videos ni to ng'isa ni pin kendo moro kendo koro gini koro iro ka kara in gi gimoro ka to nok ng'e kamono gitimo ma sama koro ma to maka kanya mana duga fwenyo go ni kara Nyasaye iloro ga dhoot ni mondo mi oyaw dhoot machielo tido ka dhano kao seche kata ndalo mang'eny ka ywak ka ng'iyo dhoot molor cha wigi wil noseyaw dhoot machielo mane gima notimo na lakini the moment mana duga no kako Nyasaye oseyaw dhoot machielo na keto tugo gi TikTok kama kuma dine nyalo wacho ni gino loko ngima video ni mokwongo mane kuongo keto e TikTok inyalo nyisowa ni title en mane koso title okitiyo video kana kete to nokatiyo gi title en upload it nikech be kaka nobedo recorded mopogore no record audio kando sauti no record kando to video be no record kando koro ido ka koro sama no machisha sauti gi video koko moro ne wuok e diere ka wengine nok wang'eyo nikech kane an jachako puonjre e internet ka beginner e internet
Koro peka gini temena. Watena na record gi simu. Bila recording sauti kando video ka. Ano record simu ndo kwa dwana. Ma video mokwongo ne ni girlfriend na komisi video na beach mondo do we. An naduoko ni girlfriend na kating miyo mana advice en ose. Video mar ariyo kendo ne ni na penjo ni nyiri gi mawacho ga ni wan joma chuo okwan type gi. Kwani gini Nyasaye nochuo gi koko. Koro tugo kaka nakero kanyo ka penjo gino to gino wacho ni mato mane modonjo TikTok ma wendo ni. Modonjo mana gi style machielo ni. Yani nibiro gi style mopogore ma pok yoro. Koro dang ng'iso ni dhi mbele gi tugo kela mo kel mo. Koro ka mo ni post mo mabe yudo views dang maber. Koro wacho inyalo nyiso ni nyaka samo bet kani ing'eyo likes, following, views na in go. Followers man godo sani osechopo 545,700. Dhano 545,700 gi 700. Mago followers man godo mowuok pinje maoko Kenya mzima bende. Likes, total likes man godo e TikTok en 4.7 million. YouTube an gi subscribers 1,000. Instagram an gi followers 3,000. Facebook page kacha an gi followers 5,000. Koro nyalo nyisowa ni TikTok gima ji ok ng'e. Wan jok ma jage TikTok to ng'e videos ok wan TikTokers. Ochudo. TikTok ok chudi. Lakini TikTok wan kaka content creator anyalo wacho ni nitie faida mang'eny kuom TikTok. TikTok sama keto video kacha to ke sama oken omiya ng'era gi ng'ama ne ok aparo kata nabo ng'era godo e ngima. Kinya paro ni TikTok ong'era gi Chachil, ong'era gi Janas, ma be nokata rajia kata chieng' mona rad gi jogi. Magi jok mana kana ng'iyo kata TV to ni magi jok ma ngima gi oidho ni malo mokan chop piny. Koro gima TikTok konyowa godo in short en keyo video. Sama okeyo video ni samoro nitie ng'ato ma content ni ni omore to en gi duka modwa ni land ne kitiyo gi style ni tiyo godo e loso video ni. Ogweli to sama ogweli to ng'eni koro dhi chudo. Koro yudo chudo. Mar ariyo, TikTok ka ing'eni en iketo video ma short ma ng'ato nyalo download to kete status. Sama okete status ng'ato chak kwale be chak ke. Lakini no ka kikete YouTube to chuno nyaka ng'ato dhi nene YouTube kocha. To samoro nitie jomoko gin ga interested gi YouTube. Inyalo kata chuno ng'ato iyudo kata ka ng'ato ni e YouTube lakini dhi mondo ne video ni no odwa ne mamoko. But TikTok ka inene gi ng'ato. Koro kamane ma ng'ato biro neno video ni chak. Aneno video ka. Koro keyo no mane gima faidi ka godo kuom TikTok. Inyalo nyisowa ni nyaka sani sama wawuoyo kodi ni video ni mane manokwongo dhi viral to isegolo videos adi e TikTok? TikTok asegolo video moko nyalo kwa nikech odiochieng' post kata video 6, video 5 to video 4. To video mano odhi maber e TikTok ne mano kana koro achako maneno ni video likes 3,000. To makoro nyaka jodalo seche moko dalo ni clip moro nigolo ka to chopo nyaka dalo. Ne ni girlfriend en ang'o? Wacho ni girlfriend and addition of problems, subtraction of money, multiplication of enemies and division of friends. Yani kibiro gi girlfriend to tie shade oriwi gi shade to pogi osiepe to enganisha ibe gi pesa. Kalot gi dogla. Biro ko biro no dhi maber. Bang'e duka chaka golo moro kaka mar jo Kenya. Kato ni jo Kenya gin gimoro amora giluongo ni Colgate. Every toothpaste ng'ere Colgate. Kata yud mana ka onyiew Pepsodent oluongo ni Colgate. Kata onyiew mana aloe vera kata tiga oluongo ni Colgate. Kawaida mar jo Kenya. En gino nie diere ma ok onyalo. Mano bende ni viral. Bang'e koro chaka duka golo moko be koro moko be. Mano kongo di viral koro yani moko gituolo. Koro nyalo wacho ni nyaka sani bende nitiere brand moro amora moseluongi mondo iti kodi kaluwore kod videos gi madhi viral e TikTok? Nitie brand moseluonga, brand mar Malaika Musical Empire ma obedo owned gi Pensena. Obedo kowuotho kodgi kuom anyalo wacho ni sani dweche 3 kama. Sama gidhi timo show ma Ogina goyo comedy chande, an gi miyaga thuolo mar dakika moko 2 tamba arwake tugo ga diere kanyo. Negi ng'isa na abed kawuotho kodgi mondo ambe giusa ne jopiny amedi ng'eyo. Koro ambe narwake nikech mano iwacho ga ni
gimoro amora mobiro mbele ni kata tim au biro kama ket mane chako kanyo kaide na benefits mane miyudo sama itiyo gi brands yango gini misepuonjori so far? Mokwongo be katiyo gi brand gi gima kwongo aneno ahinya en riwruok to gi riwruok to gi ng'eni nitie wasanii moko ma koro gineno ka yani ka koro gisechako dhi viral ahinya iyudo ka gipogre gi jok mane gichako godo gipogre gi jok mane gichako kech koro neno ni en oidho koro jogi ok odich godo to gino en ga gima ketho ga gino maduong' ketho osiep maduong' iyudo ka kapo ni ng'at mane ochako godo sama pod in go uwuok ga kuom osiep mudonjo kuom owete kata nyimine makata ka chieng' moko kata kinino to nogo nendi kama nuaye videos mag TikTok itimo weekend kosentiere jogo ma be samoro an gi team maluongo ni Kalausi Comedy every weekend kochopo Jumapil waradoga kama dake wagolo godo acting content marwa koro again mag acting to weekdays wuok tich nyaka Ngeso to atimo modong weekend to sana atimo content mag puonjo godo ga achunga tripod kanyo taketo simu aji record ano ng'ato nyalo wacho ni samoro kako sinenie TikTok ng'ato nyalo gombo biro tiyo kodi ama nyalo gombo timo kolabo kodi isechopo e kiwango ma inyalo yie kolabo gi jok moko koso nena ni kodi gi kendo kolabo tunachako yie the moment tunachako nikech kolabo no be konyi yudo ka koro mashabiki mag joka be ng'eyi be mashabiki ni be ng'eyo ng'acha koro en yo moro mar konyruok bende usuru kone gi kono ma kolabo to en gima nabedo ga open the moment manwachako koro katiyo to kaka sani be nasedo manager koro katiyo ng'eko kidwa ni ikiko dala kidonje e team na to nyaka lu manager giwuo gi manager. Kadi mbele conversation ni ng'ama samoro bet ne nyalo penjo ni koro Kalausi ni kano yudo ni TikTok dhi kode maber kendo yudo brands motiyo godo kendo maybe YouTube videos bende maber ne wayo tiji manitiyo gi Kikomba koso pod dhi kode Kalausi pok oweyo tije ma Kikomba pod oting'o mana misigo Kikomba kuno nikech kata biro tiyo gi brands gi iyudo ka ok ni en pesa mo mondik ni manya kete nyaka iyudo en ni ka manager no emofulo wacho ni mak fair idogodo okaw biro kamano moko bu nyalo dhi to thuolo ne tin ok perform duga mono be gima nitie koro nikech pok wachako yuto ahinya e YouTube waka kata TikTok ka pod wadhi mana mbele gi go kiduwa chande nikech kote moyude pesa rent mochulo godo kono be moyude chiemo mwachamo to kono be mochoko godo school fees mokonyo godo nyamin manyna kupogore kod TikTok chien kata kan wago mbaka kan pok wachako shoni nyisa ni bende nitiere gini chini komedi koro inyalo dhi mbele gi nyiswa about comedy meeting koro comedy matimo en tie stand up jogo makia stand up kapo ni iseneno Churchill show stand up en miyo ji nyiero kichung' iwuok ing'iyo dhano mano iluongo ni stand up alafu koro nitie mar acting ma koro une kikundi uwuok na dhano kamoro achiel koro magi duto te atimo gi kamoro achiel koro nyisa stand up comedy ni isechopo kode kiwango mane to ni chake kanyo stand up comedy ni ema nachako godo kaka ne tich mag Kikomba chano ketho ma acting ni to koro nodonjo ka koro jok mana dogo be ng'isa ni watema ne ng'iyo jogi gi acting ging'iye gimoro achiel din kiro ka be kwatimo ne gi acting matin wachako miyo gi stand up mang'e kiro ka stand up ni ma ging'eya godo ahinya be ma TikTok ni bende ng'eni TikTok be kata internet ng'eyi gi gimoro achiel mitimo kiro ka jomoko nitie matimo acting ma gin acting ma ging'ere go joma timo stand up be en stand up ni mong'ere go koro stand up ni masebedo ka for ameja sana nikech an ma gimogola kata gima timo acting stand up ni mogola koro wacho ni stand up isechopo kode kama chalo nade kuonde mage mise perform ni neno na dira
Ase perform Mombasa, Likiata, ase perform Garissa. Nyake show mar Prince ndani bab atime standard ni. Wuyo go mano iluongo ni standard ase time kuno. Ase de nyaka Nyali, ase de nyaka Pwani University, Kisumu bende. Anya standard ni sekela mambo. Sekela mambo. Reaction mar audience chalo nade sama in malo kata sama perform kachido ka ng'ato on odonjo nyaka simu mo wachi yudo ko donjo simu koro o watch video cha to ok owuoyo simu ni usini ajani ni ga simu lakini kauna mora nini kai yani gimor ga sana ani to ki kama ma ori to ng'ato misa ni bwana kauna mor ka neni no kangeni ng'ama neno ga simu ni chieng na ne gi wanga seche moko be kata kiwo pe wanga yo to ng'ato pe ni bine gala usman no ga wanga ni TV ya simu jane ni gola ne kofia ni dir ma karaim dong ngi no konyara do kodi kama to iseni ha kato biro ni wat mi unyiero o entertain wan dano to ka wan da kombo wadak kama dana boda ke wonge kamoro ni ka kar comedians na kocha wan na dano to wadak kama ni ummi no ka inena ka kinyi nena ki komba ka tinyi sigo kinyi nena show de ka perform inyalo timo no comedy achiel ma samoro ng'ato nyalo wacho na diera ng'ama wuoyo do tigo ka gidoro ka en stand up anyalo timo nikech iro ka itie nyiri bokra nitie nyiri jawachi ka ni chuo tiete anyalo adwa na ngisu enda na disappoint ka ngiso ni chuo onge tedo chuo nigi viungo adek chiemo adek dichuo nigi rabula achiel tong' ariyo to gi chak kotedo ni maber tiyieng kuom dweche 9 Chenro mar Lolwe TV mana kaka iwinjo no an onge manyalo medo mang'eny nikech koro donjo e literature mano iluongo ni orature nature mano jaluo kalausi ma bende wuok e gwenge mag Kisumu ka bende odiochieng' otieno ma kawuono wago kode mbaka kalore kod comedy TikTok en TikTok kidware dhi e TikTok kacha timanya iluongo ni kalausi wadhi mbele mana gi twak inyalo nyisowa ni e comedy ka machane TikTok ang'o gini misepuonjori ma samoro ni kianya na ing'eyo sami donjo e comedy nyaka donjo e comedy ka nitie gima puonjo kendo asepuonjora gik mang'eny mokwongo en era mar ariyo bedo thuolo gi ji mar adek bedo gi chuny mar konyo ineno gima neno e TikTok kacha jo TikTok kaponi itimo video ma okiyanyo ng'ato kata okitajo ng'ato yani nitimo mana content macha nitie era moro ma dongo ga e kindi gima fans magi miyudo ka sama in gi shida to gibira rach to gimbe gi mor sana ka gineno ni ne gikonyi kawuono to kinyi imbi yudo ng'ato ikonyo koro gino osekonye mang'eny riwruok bedo kamoro achiel gi ji riwruok e shida tukonyoru kamoro achiel konyo wadu komoko to gihero dhano gigo osepuonja ne ng'ano ma samoro donjo e TikTok sani in gi higa achiel nyaka ni donjo e TikTok oyudo ni une masani un mano e TikTok ka ne ng'ano ma samoro ok ineno kaka samoro ji kwayo views nyiso kaka ng'ato nyalo yudo views ne jok mokia ma join TikTok for the first time nang'o ma ng'ato nyalo timo mondo en obed gi views mang'eny kata likes mang'eny kata comments views ok bia ni kibi iketo video to kakitiyo matek e comedy ni kata gino mitimo mane madhi moro dhano makoro ang' ne miye gichak luwi TikTok kwanza mokwongo gimine ni ng'isuga kata ing'isu e mtandao ni inyanyiew views 2,000 kuom siling 4,000 mano miriambo ng'ano dhi chamo pesa ni to gi midhiyo tima comedy ni tilama Nyasaye kik ibed gi gombo mane agombo chopo kama ng'ani chopo nikech king'iyo sani mondo mina dhano mayudo sani gi akaw thuolo mar higa achiel to ma otimore nikech gini nachiwora awuon nikech ma kore gima dongore gine da timo gi chunya te tada time kaere dhano wuon dhi neno kaka ihero gini ma pile ka pile imigi video dhano boma biro kende iwacho ni gima ber usore kende kik matima gima ber gino bo usore owuon mano gima Okay, wan gi rowere ma jok moko mokawo ni tich mar TikTok ama gigo ma samoro ji timo e TikTok ok en
gigo ma samoro odhi sana kwanza joma chuo ineno ka joma chuo seche moko comment ni gin gande gi comments moko apani kata in negative gineno gane ni nyiri maber katimo gigo ineno ang'o minyalo nyiso gi to ere kaka isekawo bende iseromo gi comments machalo kamano to ere kaka isekawo be okata comment mano narado godo at the moment mana chako TikTok ma be nong'isa kata kama tiyo eni koro eni chabone TikTok no ene nyiri ma dula ng'ia tacho manya adonyo yake TikTok tano ka nyaka wazunge machuo nitie Eriko Modi ni TikTok akiko Eriko Modi enda mulamwani enenda kichiko iti e weche ma dhano wacho koni gi koni ni TikTok en joma nyiri then imiyo jachien thuolo mar simo tachi taya kisemoko igeng'e kama mondo kik yamo kudhe i protect mane gima natimo bang' ka nasemoko tacha mar kumini to nageng'e ma yamo nok okudhe e pod odhi mbele koliel mane gima nyalo nyiso ng'e nawuonu gi dhuluma undani lakini ng'ano moya pachanya to winjo gino mawacho yani kik iyie wach ma dhano wacho koni gi koni go chunyi onge gir nyako to onge gir dichuo kono dongo no ng'eni long ne gin long chuo ariyo lakini kata sani dong kata nyiri be rwako long to dong be waromna roma kendo piny runo wate pimre no wate koro kik iyie gima dhano wacho go chunyi king'eyo gino midwaro then dhi ome bende nitiere kaka samoro unyalo gombo kony un kaka comedian seche in comedy sani in entertainment industry bende nitiere kony moro amora miyudo minu kaka rowere mondo uyudi kokalo kuom county government kata sirikal mamalo yes kony modwaro ng'eny ahinya nikech iyudo ka wachako kendo watiyo gi simbe then iyudo kisego okang' lakini ionge equipment kama oting'o kaka kamera tripod stand to gi editing machines madi edit godo videos koro iyudo ka ng'ani be o struggle mabe anyacho ni mano be gima janega ting' jomoko kendo iyudo ka ose trend ahinya to gigi onge godo to iyudo ka ng'ato banana weyo nikech aonge gi machines lakini ng'ano mongi modoro kati bed ma kati trend ma bibi ma gidano milion 5 wacho ga pile ni mabeyo biro telo kechu ng'eni inyalo dhi tido ka ikwayo ting'isi mani wabogo chuni tido ka gikawo thuolo mang'eny moko gocho koro man ido ng'ato kar mon koro dhi mbele gi tugo cha obet orito mondo gochne kocha mondo ng'ise gima nondore kendo na oyudore but wang'isi kendo akwal msiri kidhi mbele gi timo tuki wuon iyudo ka nyaka gima nidwaro ni government omicha ma fans owuon mi kende an nadwaro kamera kendo nawacho ni abo chimo jasesa achiel mondo onyie kamera to kamera ni ma fans manokelo na mano kadhi kada e government yes ma biro nikech miero godo gini kendo kaka ichiwo Ini swali gin achiedh nade wan gi ber wan gi rach nyaka ni chak safari ni mar comedy gin achiedh nade ma isekale ama iseneno kwa chak gi ber gin ber nade ber maseneno en kaka video trend so yudo ka koro mingra opogore makati dhi kama ne koro inda perform ndogo tu ni kama ya wewe ngano pia ng'e kati rado magi chachiel rado magi jala kati ni ya moke ng'ami wanyere TikTok mago ber ma bende waneno mar ariyo ber moro kendo en ni ng'ato ni otugo no omore oluongi lando dukane yudo muon ineno ifaidika to pek mon godo ka en ni yudo ka video dhi viral ng'ato watch video ni ono kaka video ni trend koro kipache ng'ise ni ng'ani osemewo dada ng'iso ni oken kaka opare no tugo videos ing'e gimiluongo internet en gino mani kanyo mar keyo weche en okeyo ng'ami paro no mewo ng'ano pod odok mana kayole mabaticha kamano kendo usiyo ka director na usiyo kaka ni sama yo wang'a ado ni mondo inyiswa kuonde minyalo yudi social media platforms gin mage kitieko gi advice mane minyalo miyo jogo mar wewe kuonde kanyo ginyalo yudi yore ma ginyalo yudi mana kunyo kamera kacha social media platform mokwongo inyalo yude TikTok kacha kimanyo Kalausi 73 yude TikTok kibire YouTube be iluonga ni Kalausi kidok Instagram kaka Luis Comedian Facebook page kaka Luis Comedian to adangiso rowere ma kachako ni kik chunyi tho kisungu wacho ni consistency and passion gigariyo kisekete pach to gino milamo ni mane mbele chieng' nicho
Yes. Erokamano, kik chunyi to in kaka rawera gino bende milamo ni mbeleni mago weche momiwa kumwendo ma kawuono ne wan godo e studio miluongo ni Kalausi kata nyinge mong'ere iluongo ni Elie Chieng ma bende wuok e gwenge ma Kisumu ma bende sani ni Nairobi ka ogo comedy en entertainment industry gi Komba Kucho bo tiye. Inyalo tieko gi nyingi ne jogo ma samoro dwa timo kodi kolabo gi kama ginyalo yudie. Jogo madwa kolabo unyalo yuda Kikomba Mumbai building opposite Jalde apartment kata itudi koda e namba mar simu 07 48 19 92 25. Erokamano. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo, Nyasaye orit wang'u.